To mogik VOJ en in gi an. Nikech bed ni ja Kenya okowuok oko mar dhi e pap, mar bete fan zone, mar ni nyo ka video manyo nene kanyo. Macha Kadongo. Okwaya. Poth kachopo amphitheater like no bor koda matin. Kuonde manye ji owuoke maneno opira VOJ chieng' tich abich opira timore to kionge pap to mna ji ma uchung' jo boda boda manigi simbe gi maneno. Yes. Neng'eny. Nikech jo Kenya duto nowuok e tok tim mar Harambee Stars. Mondo gipuogi. Ka in gosiepni kata ng'ata ming'eyo ma uso na jasi mar Harambee Stars, gibro kone ni Friday stock norumo. Nadhi kamoro ayudo ka dhano line opong'. Nikech dhano dwaro gino manyiso ni gin bende gi support Harambee Stars. To kionge flag, to kionge t-shirt, to kionge ang'o, tichalo kamana ka gimi onge go. Jogo ma uso merchandise mag Harambee Stars gi mag Kenya. Nye stock gi orumo no Friday kapok oromo saa 9. Nikech ji nowuok oko mar neno ni Harambee Stars wan kumo chope mane ji ok par gibro chope ni wan kodgi. Kamano. To Victor, mana